Wengine wanatusengenya, wengine wanatutusi, wengine Oweyo. Kana nyise ni anyaka de. Nakuja tije noknya somo. In para mane wa ingo. Omerani gi school. Gi school. And 50-50. 50-50 na. Donge 50 chela nyalo di school, 50 chela kanya di school. Koro gi 50 are. Koro da mani mi dati yoba yin. Omerani ka podi gi tai. Podi gi tai. Wasa o ka jado. Wasa moro ka jado. Ani na nyiso woro ne. Ni ngeno no gimo timore masamoro an samoro kanyalbe ngeni no skwedo kumaro mani puro go puodho mani teri ki school ko ngeni ka no usi to dong mano mane Christmas e mano wachamo go Christmas ine waonge gimo ko ngana se penjra penya I've been thinking to fluctuate the purchase how you can get money for school enrollment. Then I say to myself, who are me? Who are me? Kisungu mi wacho maler. Kikibe moki di school. I say to myself, who are me? What am I? Then who are you? Who are me? What am I? I don't know where I get school. I don't get it. You want me to call you? Oh, Sani ngeyo ke one language adi. Bwa wachi ni areyo michulo ne gi fee social studies we ko rika gi social Kisongo gi Kiswahili egi michulo fee mateka yenya ini se winjo do social ke wacho kanye kada do science kindo inyalo weni ni inyalo weyo social studies again inyalo weyo Kisongo gi Kiswahili tipuonjre od pan mane gi makoraso yamo kore ingi buge maska inungu ni Mr. Gigeni luna Mr. social studies kia Mr. me kusugika ni luna ngo science science buge ma Kiswahili ngiyo ne kia ni yeno nego bedi go lopi kia yene ne photosynthesis kia yene kibe agriculture yene ne duode niam book moro ne nitiere mane nyako moro ma ok ngiya gi wangi kama to wacho niya me ma duode niam ni kani marien photosynthesis mago ni agriculture na koro yene ko no ma no yen machwe kama no ngato kik wacho gi kanya la ka duode ni no koro duode niam okay duode niam yani kama chwe mo beto po maduong kama photosynthesis no ka nyaka ka mano duode niam esadi mago gik mapara dhire sikul adadwa dhi somo buk mar Margaret kanene iluongo ni Margaret Adhiambo koso to gi Mr. Bas nitie gimoro miwacho niya vilai vilai ang'eyo maber vilai ineno koro ineno itiyan kama no koro ma iluongo ni vilai koro ko ume gi jwala watangni ne ano ineno koro ma ineno kaka koro itiyan ne magi gik moko dhi somo e skul ineno ko dhi kama iluongo ni vilai yeah vilai ko ume gi jwala nyaka ka photosynthesis mano photosynthesis Ara